ken mar Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga osebedo ng'at jatoch ma menyo taya to ji luwo mbele. Omiyo sani gima ji luwo en ywak ka giywak ni sirikal ni nengo mar ngima odhi malo, to en maandamano mabiro endelea kata Raila Amolo Odinga nitie kata Raila Amolo Odinga onge. Kamano. Erokamano ahinya Green. Mana matin Cleophas. Kae to wakao yweyo. Iwinjo gima Green wachono. Kidwa ng'e ni maandamano successful koso successful, the question monego japiny openjre kata nyikwa Ramogi kama uwinjowa en niya, ang'o manyo golo ket waruguru e ode kodhi e boma ma Nyahururu Laikipia mondo o make sure ni ogadha jopiny ni gin gipingo maandamano. Ang'o manyo golo Cleophas Malala, Secretary General mar UDA, mondo o retrieve to Kakamega mondo dhi ochok jopiny onyis ni gin gipingo maandamano. Ang'o manyo golo Arama e Nakuru mondo tim gik mane timo ka koting'o bunde. Ang'o manyo golo President e State House mowe mkutano madongo dongo wuok gi majority leader gi Rigathi gidhi Kericho gather jopiny mondo gin bende giwach kaachiel gi jopiny man kanyo ni gin gipingo maandamano nikech giwinjo duond jopiny. Nyiso ni maandamano is successful. Kadi ne ok giwinjo duond jopiny, President probably dead in State House timo gigene moko. Ket waruburu nyi neno Senator ma Kirinyaga gi Women Rep ma Kirinyaga ka gin Kirinyaga e capital city gi ma Kirinyaga giwacho ni kao kwa biye maandamano jopiny oluoro gi kanyo dak gitime mano pile. Ang'o miyo nyoro no nyiso ni maandamano ni koro en gima ni kamora mora. Nyiso ni mondo mi Senator gi Women Rep ma Kirinyaga wuog dhi e capital gi mar Kirinyaga, nyiso ni giluor ni ka gibet Nairobi e Senate seche go to na nyisi ni Senate Amazon Kingi nyo ni e Senate kaka speaker to gik manyo gidwa debate te nyok gi debate nikech quorum nyo onge. Achiel kuom kwan magi gidwaro en Senator ma Kirinyaga to Senator ma Kirinyaga seche go no yiero bedo Kirinyaga i bunge mar Senate. Mano nyisi nang'o? Nyisi ni no chich ni kamoro ko bede bunge mar Senate to jo Kirinyaga biro wuok oko andamana nikech jo Kirinyaga be kech kae. Erokamano ahinya. Ka waduogo wadeno warange Green Odede kod Meshack Odede irange kara kacha kiwacho ni aya en ng'anyo mane ma wachore, en ng'anyo mar sirkal koso ng'anyo mar jo Azimio koso ng'anyo mag jopiny kanye ma koro ipoge nyako Ramogi jwang'. Wakao yo masani ka waduogo kod pach oganda jo Kenya mano mowuok e counties mopogore opogore, mano ma bende ne ochoki odiochieng' manyoro kotenore kod wechegi mag ng'anyo. Ka waduogo twak dhi nyime, kete mana ka.